nyathi duoko gima duong' adwaro gima duong' mokwongo mawinjore ni to penj mar KJSEA ni ang'o mitime. Gima duong' mokwongo en ni watimo penj mar KJSEA mondo nyathi ong'igo progress mare mondo mi o identify ni to ere pathway manyalo fite. Anyalo donjo pathway mane. Abere kwano, abere sciences, kosa abere English, kosa abere social studies. Koro mano gima nyathino bende janyuol onego bed ni wuotho gi nyathi ka gia e grade 4 ka gibiro nyaka grade 9. Koro onego bed ni janyuol at least nigi habari gi gimoro gi ng'eyo moro matin kaluwore kaka nyathi osebedo ka timo. Koro kanya gisetimo ma to mondo mi nyo work out gik manyo nyathi nwang'o ing'iyo ni to nyathini ose perform nade e subjects ochiko manyo timo ka. Tichak ing'iyo ni nyathini to subject matere a particular pathway nyo o perform nade. Koro ing'iyo performance mar subject matere nyathini pathway manyo yiero to ging'iyo subject manyo timo overally. Gigi teko ket kanyakla to miyowa gima waluongo ni a unique index moluongo ni performance index kata weighted cluster mar pathway. Koro kanya mobere koro kwa gol ni nyathi ber overall nikech jogi ok dhi secondary senior school ka gidhie ok gidhi somo subject machal. Koro ok nyanya golo results moriwo ne nywando gigo te. Ochalo ng'ama donje mbalariany, jogi jo education, jogi jo medicine, jogi jo engineering.